skunde wa nyama ko makaluo king'iyo malong'o bende neno ka skunde hoikore kao chik makama mano ogol gi jatend piny Kenya William Ruto mondo mi yiene jopuonjre go donjte nikech nitiere skunde ma waseneno ka nitiere jopuonj ma pod notamore mane miyo ogol chik gi jatend migawo mar somo Julius Migos Ogamba ni koponi tamori taro nyathi riembo nyathi e skul nikech onge school fees onge uniform to in bende idhi dala iparo ni jopuonj boseikore ne kete tim chik makamae. Kawuono awuotho e skunde moko within town to ayudo ka giseyie kendo nyithindo donjo e skul. Giwacho ni directive ma executive nyaka gi respect. To gima nyaka ing'e ni gima jatelo wacho no ok ber ahinya, mano is called intimidation. Nikech in kakore wacho ni ka nyathi uhur no dhi om pesa to jatelo no be dhi dala. To jatelo ni be onge kaka nyalo miyo nyathi ni chiemo mondo chiem. Donge neno ka koro ichalo ng'ama keto pressure kendo inyo jotelo. Kendo jotelo ging'e ni gimbe gin members wa kendo gimbe gin Kenyans. And mane momiyo we are demanding ni the officials, the national leaders must respect our teachers. And they must engage them at better levels mondo ging'e kako nyalo kony nyithindo. Nikech gine magine e ground. Inyalo chuno gi to nyithindo bet kanyo to nyithindo gi ok som nikech gidenyo ng'amo denyo ng'eno ok nyal winjo kata gimipuonje. Kendo anyisi gini ma anyiso jonyuol wach maler ni nyithindo gi ng'eny gi biro we skul. Ang'e maber ni un kaka jofwambo un gi data. Makata sani an gadier ni kopenju maber to biro wacho ni nyithindo mantie sani e klas 11 almost 30% margi kane gidonje form 1 nosewe skul. To koro makoro nyisgi ni koro gidhi makata chiemo o gidhi chiemo ne dhi timore nade. Koro an ang'eyo ni the intention of the government is to ensure ni nyithindo donje school. What next is not their business.